Nyakwarongo jonka mora mintiere geno mara ni Rio e Makaru. Duche makawuono en chieng' tarik 18 dwe mar 8 higa mar 2025. Waikore ka mano mar kelo ni chenro magwa mag weche manyien chenro mano mar rameny piny Nyakwarongo Jwang. Chenro chako sane ka bende otieno makawuono antiere ka hello jafwambo wadwa Lydia Okeyo. Otieno makawuono Nyakwarongo Jwang e twak marwa e chenro mar rameny piny. Biro bedo kwa lose kotenre kod lony e weche mago mag okumba. Kinde mosekalo Nyakwarongo Jwang waseneno masiche mag apaya mabende juko jopiny mopogore opogore ka bende gitiyo kod nyamburko mago mabende osebedo ka ting'o nyithi sikul. Kata kamano penjo mabende ng'ato nyalo penjo ni bende inyalo chul jogo ma bende yudo hinyruok makoni kod kocha mabende osebedo ka tiyo kod nyamburko mago mag nyithi sikul. Kata kamano duto te otieno makawuono antiere gi jalonyoch mag okumba mano mong'ere kaka Jared Obiero mabende biro bedo ka golo odok e itwa. Kok Nyakwarongo Jwang machiegni weche magwa manyien e chenro mar rameny piny kwacha gi thuond weche manyien. Fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. Jatend piny William Ruto kod Raila Odinga osomo ne jod bura e wi kawasoya kuom jotelo. Just came mulia results. Here results ya jundi ilifanya mimi niokobe yani hadi sikutroka niende mbali. Kwanga kurudi hivi kujungulia naona mzee amelala chini. Tenda Arita wacho ni nek mar Karan machon mar Road Butsiaya Felix Olwero Otieno Manyoro otimore yor both kokalo elisasi mar obila. Dan gigen ni ODM de mi otiko my flag bearer Makasipol because Anne ma been tried and tested. I expect the party leader to have things right for ODM. Ikrok ni yiero ma adundo Kasipul ochako mako mach ka jolar kom ka road bura no sidho campaign mage. Nyakwarongo Jwang bede koro nyake giko mano mar weche manyien otieno makawuono nyinga Sharon Ongao jaluach kata mna jaloko marwa en Elizabeth Otieno machiegni. Kwachako ne tielo mar ariyo jatend piny Kenya owuok tung' mosuo kod jod bura mapachoka ma okwedo kuom nyayo mibadhi. E romo manotim mano mar kanyakla mar kweth siasa mar Kenya Kwanza kod duond od bura mar ODM. Ruto ne osiemo jod bura ka koro owacho ni ibiro makgi kata mna ibiro makgi ne kao asoya kuom jogo mabende ochopo e kamiti mopogore opogore e od bura. Mana ka Walter Nyambaga lero, Ruto oyango bende ni Senate sani kwayo governors maromo siling $150 e kamiti mag Senate. En romo mokwongo mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM e kod mago mag UDA, bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga to kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka emalalruok e kind jo od bura kod ogai mag duond buchegi go Obai Nyong kendo balo kod jatend piny William Ruto mane odunyo ndim kod jo od bura maitudo kod choka soya ne jo komiti pesa manyalo romo $10,000,000 kata kamano jokombe motisi ni welfare go chwe leny kod omenda go miro. Ruto uchiwo ranyisi mar pesa mane ochiwe kadho chik maluoko pesa pachoka. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you for example know do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? No. So, going forward, si tunataka tukubaliane, si we are one team. Yes, there are people who are destroying the credibility of parliament. Ekinde soko wang jo od bura mar senete bende okotony. Karuto oko ni senete masani jamna yukore nyowuoyo. Tielo ni senate koto governors pesa maromo $150,000 pesa mowinjore okony loch gwenge mag counties e weche modinga e osiro. The latest soko huru in the Senate. I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? Is that his money? That is money that belongs to the county. Giko ni mondo tiek mibadhi pachoka to nyaka ka okang' mar chik ne jo od bura maluokore kod mit bilie od bura. Okoni nyaka maki kendo yawnegi bura.
Parliament, Your Excellency, the Constitution says, discusses matters of concern to the people. The parliamentary group today also is discussing matters of concern to the people. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of Parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Ogai mar ODM Raila Odinga bende okoni Senate obedo chien menyo tije mag governors mondo MCAs okaw tije go motegno. Raila bende okoni jo od bura we kod omenda mar NGCDF e lwet governors. Senators, if they do not oversight governors, and I see the presence of Simba Arati, it is a known fact, Your Excellencies, that there will be no oversight, meaningful oversight from the county assemblies. Parliament is not supposed to be implementing. Parliament is supposed to be oversighting. It's not oversighting. Secondly, there is only two levels of devolution. National and one level, county. Constituency is not an element of devolution. Devolution remains at the county. Down there, the constituency, the county government does implementation of the projects. There is need for us as a nation to distinguish between governance and devolution. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar mgajuwa ng'ang'wela rokom mano marod bura makasipulos chako tedore ka josiasa osiwuok oko mano mar timo kisera mar ombulu mar pong'o fuok mano dong' nono tok nek mar mana en jaod bura Ong'ondo Were. Thoth jochungo osiwuok oko kalando injili mano mar kwe e kinde ma gidhi nyime gi manyo ombulu mar tieko nying marach ma od bura no osebedo godo e wi siasa mag tulo. Jafwambo marwa Ali Abich nigi lerno. Duol ma ochung' ne bago yiere pacho ka ndi IEBC ne ogolo tarik 27 dwe mar 11 higani kaka odiechieng' mibiro bage yiero madunde ka chud bura ma Kasipul ka josiasa molap dhoge ndong' ne komno osewuok oko ne kisera mar ombulu motelo ne welo mag duond buche. Komno ne odong' thuolo tok nek mar mana en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dwe mar 4 mar higani ka moko kuom jogo mosewuok oko kalaro komno oting'o wuod jaod bura machon Boyd Were, Jawala Philip Aroko, jasiasa Newton Ogada, Jawala Robert Riaga, mabendo ng'ere gi nying mar Mani Bior, Jojo Tieno ma ong'ere kod nying mar Ajombota, e kind jochung' mamoko. Jachung' Jojo Tieno mane loso e skund primar Madol bang'e yudo sir ka owuok kuom jodongo mag West Kasipul mondo lar komno ne okwayo jochung' wetene mondo go siasa mar kwe. Ni mondo mi akwa jowa masamoro wadhi lerogo. Bang' wito Mheshimiwa Ong'ondo Were ma pod wakwane jogi hocho makende. Adwa ni mondo mi akwa jowa mondo kwadhi e yiero mar welo madhi biro nyime wabed gi kwe, watim siasa mar mbola, siasa mar dongruok, siasa mar agenda, ok siasa mar gorruok. To maduong' malich mokadho kogik sa yiero adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul idhi romo gi nying miluongo ni Ajombota sirikal masira, kendo an gi geno ni ODM dhi miyo tiko mar gedo flag bearer ma Kasipul because an ma been tried and tested. I ran in the last election kena bedo number 2 and deputy mar the late Ong'ondo Were. To tell ma Kasipul okenten joka kingi iwinjo enten ji duto te ma ji ng'ato yiene mondo mi odonje pap kendo mondo mi okel dongruok gi lokruok midwaro. Kar chung' bura ma Kasipul kuom thuolo malach osebedo kod tulo mag siasa ka sani thoth jochung' malaro komno osebedo ka yalo injili mar kwe kachiel kuom gi Robert Riaga okone gidwa siasa mar dongruok kod kwe. Abi wuok oko, abiro golo giga ka te mag lweny, abiro gora kendo abiro hakikisha ni abedo MP ma next ma Kasipul. Danyiso opponents kendo daluongogi waprichuru kwe. Kasipul nyocha obedo kar tulo ahinya sana. Mine wa nyocha ringo kodhi e liel nyocha okikre, vijende nyocha watiyo godo marach sana ka wating'o beti wamiyogo gige maundu. Gigore liel apana, mano siasa mok wadwar. Wadwaro siasa mag era, siasa mar kwe. To siasa ni be chalo kisera. E uso mana policies gi ka ng'ato ero to chieng' ombulu no biro goni kura. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar goyo ombulu.
Koro waere uru kaka jo Kasipul, gima duong' wariwre uru mondo koka dongruok obi Kasipul County. Thoth jochung' malaro kom od bura ma Kasipul wengegi ga otiko ma duond bura mar ODM ka jachung' Newton Ogada kod nyawadgi Philip Aroko kwayo duond bura mar ODM mondo bi oting' welo ma oyanga maonge dewo wang' kata mibadhi. Ng'ato ma ja ODM oyiene laro kom e tiket mar ODM kendo wadhi time e yo ma oyanga iluongo ni in a democratic way. Wadhi time e yo mowinjore mar siasa. To wan ga dier ni kata sama wadhi time ni, wadhi time e yo maber kendo wakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to ma yiero mochiw direction ne yiero mabiro biro mbele ni Kasipul dhi tim maber maonge mibadhi. The will of the people has to prevail. So expect the will of the people to prevail. So we are tasking them to have things right. Leader of the party is done pretty well, okay? Yeah, maybe people have problems, but Raila Odinga has done 99%. For this country. So I expect the party leader to have things right for ODM. We have to rebuild ODM. This is the only constituency where we've got the biggest number of other political parties. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kopogore gi mano, kwa ibiro chwale ne riwruok matayo tuke adhula mago mag pinje Africa CAF. Mondo alap makasarani ting' johera mag adhula 48,000 tok FKF gi sirkal bago tugo man gi kwe odiochieng' manyoro. Mana ka jafwambo marwa James Opondolero. Sir mar jatend piny kaachiel gi johera mag adhula en okang' ma ineno kanyalo chwalo Harambee Stars nyaka e finals. Nicholas Musonye ma en jakom mar kamiti matayo tuke mag CHAN pacho ka olero ni Kenya ne ogoyo okang' maduong' mar bago tuke madongo kaka CHAN. Kata odoko ni tuke gi osebedo gi ng'ikruok matin, Musonye wacho ni gisetimo manyalore nyaka sani. When we brought this tournament here for CHAN 2024, the challenges would be there. And I remember I even told the government that we shall face many challenges in organizing this event. One, we have a youth age that do not remember or they don't even know that Kenya once hosted this event. This is a new thing to them. We have to deal with it. Then there's a challenge of infrastructure. Tuke en gino ma osebedo ka kelo jo Kenya kanyakla kinde duto ka Musonye lero ni okang' mane jatend piny William Ruto kao mar keto Kenya nyime mar bago tuke gi en gino ma onego puo ahinya. Country has not put up a new stadium 40 years. You should ask yourself why. What kind of stuff is this? All these countries are building stadia. But it was only Moi who built Nyayo and Kasarani. Now we have President Ruto who has built Talanta and he has renovated Nyayo. Which now looks so in 40 years, we have been stagnant in terms of infrastructure. CHAN en kaka pinje matin ne pinje adek mag Kenya, Tanzania kaachiel gi Uganda. Tok tuke mag CHAN, pinje adek gi biro bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. Musonye wacho ni obiro ndiko lipot mare kendo keto e lela gigo ma pinje adek gi onego beni timo mondo kik ng'ikruok ma osenenore e CHAN bedi. Bankaf kumo Kenya nikech tulo e alap makasarani, sirkal nokawo okang' mar keto kuonde neno opira ne jogo maonge gi otiko. Chenro ne en mar keto kuonde neno adhula oko mar alap kochakore e tielo mar quarter finals. Kata kamano, Musonye wacho ni okang' makamano kelo fuong'ruok ne FKF ma osego fwai gi CAF. The number of spectators coming to Kasarani were overwhelming. So we said, look, we went to our minister, Bwana Mvurya, tukamwambia, let us get whatever we can to mitigate against this threat of these masses breaking into the stadium and making us pay penalties. So he said, look, we'll do whatever we can. And then the president himself also realized that there is danger coming. So we had to do something 2 days ago. Duoko chien kwan jogo madonjo e lap makasarani ne en buok ne jo Kenya ka kwayo koro ibiro chwal ne CAF kokalo kuom kamiti matayo tuke gi mar yie lap makasarani pong' nyaka ji 48,000 bang' tuke manyoro bagi e yor kwe. We had serious deployment of the police stewards and all that. So going by what happened yesterday and the organization we had and the planning we had over the week, we did very well. We did very well. So we are asking CAF, be fair enough. We want to fill our Kasarani.
Harambee Stars osechopo e tielo mar quarter finals ne jip kowuok kuom johera mag adhula kaachiel gi sir mar omenda kowuok kuom jatend piny William Ruto. Kata kamano Musonye kwayo johera mag adhula mondo obed gi dimbruok nikech e wang' CAF wan kamarach. Besides that campaign to organize a decent tournament, some decent tournament, we asked him, these players need motivation. He said, I will know what to do. That's what you are saying. He's saying, I'll give you, the players had asked for $5 million for winning a match. He said, no, I'll give you $1 million per win. We were shocked because $1 million per win means $44 million every day they win. Geno nitiere ni finals ma ibiro bagi alap ma Kasarani tarik 30 dwe ni biro bedo e kind timbe mawuok Afrika ma ugwe, ma en ranyisi ni pinjegi osegoyo okang' maduong' motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Nekoronga jongo pogore gi mano Hateri County ma Migori. Chenro mag thieth pod orochore e thoth kuonde thieth e County ma Migori. Kaluwore kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e county no. Nurses ywago rem mar piny owacho ma Migori e chopo e winjruok ma oting'o choro gi malo e ngas mar tich. Remedo gi osara kod mamoko. Jafamarwa George Juma negilerno. Waluongo ni return to work formula, mano bedo signed 2017. Return to work formula ni nitiere gi weche maluwore gi meto mar osara. Kendo achiel kendo e weche ma omiyo nurses osebedo kadhi e ng'anyo Migori County ka en koso bedo go office mar director mar nursing services. Nursing services gi nurses te duto te mantie iye. En oganda maduong'. Kani ok en jok madang' bede buo jatelo machielo. En nyako bed gi jatende mawinje. En gomo moyangi kaluwore go kenge mwasedhi duto te. Migori nurses wakwayo ni beduru dala nyaka chieng' moro wanyisu ni uduoge tich. Nitiere msara mane serikal mar Ruto omedo jotich. Tinwang'o ni jo Migori otamore keto pesa ni e osara mar jotich. Ndekoronga jwang dakika oskadha 17 tok saa achiel mano mar otieno. Adwaro mar mon mwaka yo matin kata kamano ote inyalo oronwa e lai magwa magote macho karede ka 600 mbui magwa mag Uganda bende ntiere achiel kachiel. Ano kanyo kwa ntiere achiel kachiel e mbui mano mar YouTube, Facebook, Citizen Digital kanyakla kod mano mar X. Yoronwa ote weche manyien choponi ka in kanye to intiere gi ng'a tintiere e gweng' mane. Orna ote hadogo somo bang' yo matin. Kik di mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo.
wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Anatemo wacho ni kachako tiyo bachako bedo modich, ino kibinjo marach. Problem? Mana gima buro maber ahinya kuoma. Raj ng'eni kawuono, ndego leo nikech yamo ng'eny ahinya. Ori pa kaw mama na station saa 5 wang'e. Kare, we adhi mondo akawe. Mano ber. Mama an nyinga Sanjo. Niti noseorona picha mari. Adier? To mabiro e toki kanyo, mano osiep niti machakre chon. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lungani sandi nango nyako chia ni giere kondo jalo sigo kachandi gimon nyako chia utemo kadno. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Nyakorom gajwang dakika ne 21 tok saa 1 mar otieno machiegni wadhi nyime gi weche manyiena. Nyamburko mating'o jowuoth ne obayo mong'elore okinyi makawuono gi jowuoth eiye e apaya ma Magadi machiegni gi mbalariany ma Catholic University of Eastern Africa. Nyamburko no moyangi ni wuok e riwruok moro ni Kanash Fleet ne owuok e boma mar Rongai kochomo boma ma Nairobi. Picha ne omake kotemo kalo nyamburko mamoko e apaya no. E kinde mane obayo e orido machiegni tesen nyamburko makweya kendo nyumore e bugo. Joneno kata kamano wacho ni jowuoth ne owuok ma onge hinyruok e masirano. Ninguna Polen Pole. Hi. AJ. Kopogore gi Manyakwar Gajwang' atiri kaunti ma Siaya kama gikone to doho mabondo ochako winjo buch nek mar Vitalis Okinda jahigni 29 mane otho e yo makelo chiche tesendo bila mabondo chieng' tarik 10 mano mar dwe mar achiel mar higa mar 2022. Kaka Steve Biko lero, duol marango tij obila IPOA nosegolo lipot matudo obila 2 gi tho mar Vitalis. Kendo bang'e to burano ne odwok piny e rang'iny mar nonro maidendo gi dho chike ni inquest. Bang' tho yo makelo chiche tesendo obila mabondo dwe mar achiel higa 2022, anyuola mar Vitalis Okinda osebedo karito gi siso mar neno odiechieng' madiera biro nyanyore e lela e wi gino mane nyalo kelo tho wuodgi. E nyim jang'ad bura Christabel Maiyo,
Maromo joneno 5 nochopo mar chiwo nendgi e wi gigo maluoro tho mar Vitalis. Opogore kod jonyuol Vitalis, Irene Chepngeno, obila mane nitiere OB kata France Office chieng'no, bende nochopo mar chiwo nende. Irene wacho ni noneno ka mosenindo Vitalis omuocho lweny gi obila machielo mosayang' nyinge ni James Bennett, kendo noringo mogo lipot ir OCS mar tesendno. Bang' tieko ywaruok e kindgi, Vitalis nosiko ka luongo Irene kopimo ni rem nosaso dende kendo nogombo mondo tere e od thieth. Irene wacho ni nogoyo lipodego nyading'wen ne OCS, to kata kamano onge okang' mane OCS okawo nyaka nochopo kama ne otere e od thieth kohewre. Bang' chopo e od thieth ma Bondo, lakteche noyango ni Vitalis osewito ngimane. Bang' magi duto, Irene ne ok obulo ng'or e tesend obila ma Bondo nimar noloke kendo chware e tesendno ma Usenge. Burano ywayo joneno 16 kendo mamoko 5 kiny ne gol nendgi e wi tho mar Vitalis. I'm taking this situation that you're not aware how many witnesses you are calling in total. So assumed 16. So you're calling 5 tomorrow. We remain with around 6 in the next hearing deed. So that should address your question. Okay. E kinde no, okil mochung' ne riwruok kinde pacho ka LSK kod familia mar Vitalis nokwayo doho mondo winjo weche mag joneno go mar neno ni anyuond Vitalis oyudo ratechgi. Iyudo ka higa mar 22 nyaka sani nigi ni 3 ka janyuol pod gombo nong'e gima nonego nyathine. Koro waneno ka kot ma Bondo be osenyiso ni gini wadhi tieko by juma ni Kenya, juma ni watieki. Koro wagoro kamano ni kot dari gi odich lakini gi amua ni giyudo sea magini wadhi tieko mondo kowuok korumo tarika tich abich to janyuol dhi nindo kong'e mabe norito mana duoko koa e kot. Report mane Ramogi TV oneno mawuok kuom duol marango tij obila IPOA notudo obila ariyo magin James Gariba Bennett kod Winston Obare Odhiambo giyulo e tich mar rem tero Vitalis e od thieth bang' yudo rem mopogore e dende kokalo kuom lweny manobedo e kindgi. Mopogore kod ma, obila go bende iseyo kuom tiyo gi teko mathoth kuom Vitalis. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakwarum Gajwang' apisas mag IPOA timo nonro e wi nek mar karan machon mar od bura ma Siaya Felix Olwero mogo bunde monegi gi obila otieno mana piny Rugodo kawuono. Nek bakata kamano obila oyango ni notimore e yor both. Obila olero ni lisasi nyomako Olwero e kinde mana ne gidhi rakore gi jonjore e magawa mare mantiere Seme e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Lilian Abeta miyo ler mar wachno. Ma e kuma Felix Olwero noradoe kod tho mare e kinde ma bende ne otemo rakore kod jonjore mawachore ni nomonjo magawa mare otieno manyoro. Kaluwore kod jatije mane gin godo e kinde mane gibuto e yor mako jonjorego, lero ni obila nochwado Felix kod Magina kaparo ni gin bende ne gin jonjore. Jana tulikuwa hapa hivi, alikuwa amepikia simu mzee. Ni mzee akakuja kwa nyumba yangu kuniamusha. Hadi tuko wezi wako huku, wako nasumbua huko hivi. Baada ya kufika hapo, sisi tukuja tu direct hapa ndani. Tulienda penye wezi wanarukianga. Sasa kaanza kutulia hapo. Tulitulia hapo karibu 1 hour hivi. Baada hapo hiyo ndio maskari walitokea kando. Fika hivi hada maskari wakuulizia. Ifika tuna na kurusha risasi juu na kupika mzee. Korka kore, ruoth magweng'no to nolero ni ne onge tudruok makare e kindo obila kod Felix e kindego mane gibuto ne jonjore kendo ma ema dimi obila ne ti kod Magina. Koro wacho ne ka biro duogo to an gi team na moro matin ma biro duogo mondo okonya keep security. To adhi duongo dho gate, adhi duogo mapiyo to ang' aduong' dho gate. Kase duongo dho gate to ang' ya wana donjo. Koro wabiro bet e iye ka mondo wakamuflage iye ka wapimane kaka jogo donjo. Koro ok ang'eyo gima odogo loko mind ne. Obiro gi jatije ma malo ma rito ne malo. Obiro go to chako kawo jatije bende ma rito ma bende tiyo mwalo ka. Koro instead of donjo ka to gidhi gibet e bungu kama wachore ni ka jokuego boga iye ka to luwo.
Geno koro bende nitie ni apisas mag IPOA biro timo nonro margi mong'ith kendo yango matut ewi nek makamano. Felix Olwero notiyo kaka karan ma od bura ma Siaya nyaka dwe mar 5 higa mokalo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Nyakorom jong machiegni mesoa mar weche mag tuke. Tok thichgi oko e tuke mag CHAN e grup mar A. Tim mar Angola nokawo thuolo mar lemo mano mar karito le bungu mano mar Nairobi National Park. Tim no mane oting'o jotugo, coaches kaachiel gi laktechegi ne otengi gi jotelo mago mag board mochung' ne limbe e pacho kae. Limbe makama ne en achiel kuom okenge ma board mochung' ne limbe kawo mar nyiso Kenya ne jolimbe. Angola ne otieko e thuolo mano mar 3 e grup mar A. Grup mane oting'o timbe kaka Harambee Stars, DRC Congo, Morocco kaachiel kod tim mar piny Zambia. It was a wonderful city with good food. The players also, the people also is too nice, very kind. Yeah, we are here in the National Park. It's a wonderful experience in Nairobi. It's very, very good. It's really amazing. I'm very glad. I'm very pleased to be here, and I could see many kind of animals, and it's really amazing. And of course, I will tell my kids, I will tell my people about the experience I've been facing in this place. When you have the opportunity to be so near by the animals that normally you just can see in the television or in National Geographic, so I think it's a rich experience. So this is the most fascinating thing. It's to be so near by the animals, lions, zebras, apples, rhinos. It was amazing. Kopogore gi bano, club mar Manchester United nosandore e lwet jobunde mano ma London Arsenal. Tok Arsenal loyo gi gol 1-0 e tugo mokwongo